Charles Ongi sami wacho ni kuka otelo kang'e ni ng'oma ne ringe pacho kang'e onyalo wacho Charles machiegni ni introduce one yo talego. Yes. Omiyo ing'e ni politics and about interests. Ng'ato ka ng'ato ng'eyo gima konye e siasa. Pok wachopo Afrika ka pok wachopo e kiwango moro ma ji timo politics kaka kwano. Or ji ng'eyo ni ang'o ma dhi benefit jopiny. Ng'eny josiasa ng'eyo gima benefit gi. Omiyo Willis kobedo deputy president mar Kenya ka tabe anana maber kata kan kamoro nono sa onge gi wasiwasi. Wane demokrasi mane gima Jaramogi gini nogorene. To kapok adhi e siasa wach alego ni wach ma very important. Alego ni emin pinje. Kane wabiro Ramogi to Ramogi ng'e ni wimbo ne wan gi maugo to bende imbo pod otuo matin. So alego ema ni ikete mon gi nyithindo. Ema nyithindo gi mon ne pone ka gisepong' ma gitegno ma ginyalo go lweny to koro gibedo released gimanyo piny. Mane kaka wakawo Genya mwakawo Kisumu wariembo jo Kisii mwadhi mwakawo nyaka kama tinende wantie South Nyanza. En ani ne wadagi wuok e but nam to ne bed ni wadwaro wuok e but nam luo no tegno ahinya kata lang'o ne wagore go motegno ahinya. Omiyo alego gi history marwa en very important. Kata jakom ma joluo era ahinya en okewa kaka en okewa alego. Omiyo alego is very important. Koro kineno ka jalego ni ka ting'e ni luo ni ka kendo luo wuoyo kendo luo wacho gik ma very important. Awinjo gik ma Willis owacho and anyalo mana wacho ni gik matimore sani e sirkal masani gi ng'eny gi ok ochakre sani, ng'eny gi nochakore e sirkal mokalo cha. Inyalo paro ka sirkand ni nobiro higa 2013 kane sirkal ochako timo hola mang'eny. Jakom nowacho kendo koywak ni kik utim hola mang'eny niwach hola ni biro ketowa gi shida e higni mabiro. Wane yo mwanyalo sogo pesa ne piny moloyo dhi kawo gope. And go no as much as Ruto ne ni e sirkal go uru and jibro wacho ni mano ne en problem margi, but nyaka wa agree ni go no emosekelo nwa shida. And sama watimo budget ibono ng'o tim budget wabedo gi deficit. So deficit gine ing'iyo ni osuru biro kelo nwa pesa di kata piny wabiro yudo pesa di kwa collect pesa. To kwa collect pesa to mahitaji magwa gik mwadwa timo rom nade. So inwang'o ka nitie rem. Koro rem ne miluongo ni deficit. Koro deficit ne minwang'o ka seche moko wadwa kwayo hola. Omiyo onge sirkal manyalo dhi mbele kosebedo gi hola. En ani koro ripo bed ni sirkal manyo joma riek manyalo ng'iyo ni to ere yo mwanyalo konyorego mondo weche mag hola gi odok piny. Omiyo kata ka Willis owacho ni gin ka giyudo sirkal, Willis ing'e ni kiyudo sirkal to ok inyal wacho ni koro yudo sirkal ni koro gope mane nitiere ok bi chulo. Ibo chula chula. Nyaka bed continuity. And bende koponi Ruto nyalo remo kura ma 2027 ng'ama biro biro ibiro riem piyo molo kata en. Niwach pod wan gi shida mang'eny kaluwore gi weche mag gope gi weche mag uchumi gi stabilizing economy. Omiyo anaparo mana ni kaka piny jopiny wegi nigi jukumu mar keto josiasa matek. Niwach ing'eyo ni nitie confidence moro ma josiasa ni godo ma josiasa japiny ok obadhe. Ani nwang'o ka ji ng'ato ng'eyo maber ni kata koko konyo ng'ato to wang' kowacho ni en kama kama to en kama kama. Kaka koro thurwa kidhi thurwa sani miwacho ni dwaro kata komoro ibiro penji ni bin gi ng'ane to kinyalo bedo go opinion ma different to in ng'at ma kaka jopiny owuondi ni gibiro go ni kura to ing'eya ni ok bi go ni kura. Koro nyaka ichus ni dwa bedo principal tithagori kosi biro luwo rumbi mar ji tinwang' konyruok makare. En kamano. All right. Willis